jo mamiyo president rieko advisors mag president 50% ni mondo dhi to moko dong. Adawacho ni kanyo bende pod wantie gi wach. Omiyo jo Gen Z gi to pod onego wuogo ga malo kendo onego gibed go koko kabisa jaduong' Matunga. For instance, ng'at achiel ma ker okete bathe. Bwana miluongo ni Henry Rotich ni inalo paro ndalo mane pesa olal, pesa mar Eurobond. No lal kanen en minister. Kano se lal owuok e doho yo moro mabende ne onge kata mana lerne, ma kata mana magistrate mane yalo wachne no wacho ni bwana no pusro owuok e doho e yo moro ok ber nikech prosecution em notimo makosa. To kata kano timre kamano, iyudo ka jatend piny Ruto ochako kawo ng'ato nogono ema is the lead advisor mare on matters physical policy. Weche maneno kaka inyalo kaka pesa inyalo tigodo ka gik moko nyalo dhi mbele. Mano en gimoro mang'isi ni bwana ni onge gi ber monyalo miyowa. Tada wacho ne jaduong' Matunga, an bende asomo law jaduong'. Koro ang'eyo motegno gima gino wacho. Auditor General sasa ma president obire telo. Gim achiel kuom gigo monego beno timo as a responsible president. Wach mokwongo onego beno ng'iyo, onego beno bet kodgi piny. To fwenyo no okay. What is our debt portfolio? One gopi mo wan go gi chalo nade. To mage mag adiera, to mage mag miriambo. Kenya ochom nade ka jatend piny Kenya ntiere kar kae, entiere akiriki ka okiani ero, wawinj gi nade, osewinjo gi mbui, giwuok kawuono gintiere Uhuru Park. Ka watieko. Adwa wacho ni kama. Gen Z adwa nakunga gone giero kamano mokwongo. Adwa na wache ni kore ka giwuok karomgi. Adwa na wachnegi ni ji duto te. Ingeni to in 1990 kane jaduong' Raila Gorengo nyatiengiri no wuoko kane go gine mane gin Gen Z then to ne gitiyo tich maber lakini ndalo ka ok no wuoke maber kaka matimre sani ni to mi jo Gen Z gi wuoguru oko mondo rabala gilange iluongo ni wuoguru oko kaka kombe mondo rabala gilange odhi dala wadhiuru watimuru yiero manyien mondo wayud geno manyien. Dr. Matunga.